Bindo sebedo ka nitiere kaka pesa mathoth dhi e counties magwa mopogore opogore. Na nitiere ywak ni jod bura nitiere kod omenda maggi. Wacho ni jod bura MPs mano moriwo women rep gi jod bura mago mag constituencies. Kopogore gi mano governors bende negi maggi e kin mamoko. E dwe mar ariyo nwaneno ka jaga budget mano control of budget no roboke mar mondo mi bursaries ma governors chiwo cha mar mondo mi chunge. Naneno ka doho maduong' High Court bende nothicho oko dwaro makamano. Jatend piny Kenya temo limbe mag gwenge mag Masawa nokwayo mar mondo mi omenda makamano governors ochak chiw kendo kata nochak chiw negi kendo mar mondo mi gikony jopuonjre madhi e sikunde. Beke akedi paro makamano bende rwako nikech ne nitiere ywak ni omenda ni pogo governor pogo mare jod bura pogo mare MCA woman rep e kin mamoko. Florence akeni kinyalo mana winja e yo makare kintiere kaunti ma Homa Bay kanyo. Awinjira? Adhi mbele. Chahagma Florence ok winja Billion. Nantiere chenro mago omenda mipogo e kidienje mopogore opogore. Sani kana somo kana gazeti bende doho maduong' ma pacho ka nochako duogo omenda ma bende governors koro na pogo cha. Ma bende jaga budget nacho ni en ataro mar chik. Adier. King'iyo osebedo kod sources mang'eny machiwo wach ma bursaries. To ntiere wahia keche jogi number one ma beneficiaries number one mag jogi gin ga joma neno campaign gi. Tido ka ng'ama neno campaign governor to eni mino campaign MP to eni min machiegni kod MCA. Koro pesa maro bursary no kobiro to ntiere na the chosen few ma yudo pesa no. Aparo diber sana ka wantiere kod a separate body ma receive pesa mar bursaries to gin kod time bende ma evaluate na ng'ano monego ben kao bursaries. Nikech king'iyo ntiere diere mwan kod lweny mar bursaries madhare. Nikech number one ne nitie jo mimiyo special bursaries imiyo 20,000 to ng'ani tiyo to ng'ani nyalo konyre ano jomoko bende ongo kata nag wahie e school nikech bursary ok miga nyathi imiyo janyuol. Ongo kata nag nyathi e school lakini kwa miyo kwa ntiere kod independent body to bro bedo kod time ma verify magi wahia ma needy monego benu kao pesa no. Lakini jo siasa ok wanyal yien mondo pesa no wuogi lwetwa ma jo siasa nikech mane achiel kuom tools mwasebedo kwa tiyo kod kwa control jogwa i ground. Wacho no nitakupatia bursary. Mano campaign godo ko su controlling. Nite campaigning i control. Campaign kod to gi control kata bende nikech ntiere joma bende osebedo align kod MP nikech ong'eyo ne en bursary mare en ga guaranteed. Lakini kan ntiere to kwanyal question bende jotelo magwa nikech dependent no. Wantiere kod syndrome moro mwa depend kod kuom jotelo marwa lakini kwa sekao wamiyo jotelo magwa wabunge magwa mandate margi meno nego ben legislation koro waoro gi mondo gidhi legislate we instead ma koro kendo igwenge gin magioro gisweso ka gingiso wach ma bursary oleo bursary otumrenade ng'ane ne ino kabimi tiere jo misiemo nyaka i campaign buche ni no kabimi bursary kikane ni officer kendo koro diber ka wa line ninigo to example machiwo ga ni area kaka Mathare wantiere bursaries mimiyo ga en around 5,000 moko kuom bunge mano japuonjre ka japuonjre kidhi area maka North Eastern keche giyudo the same amount allocation kidhi area mag kaka North Eastern keche jopuonjre tin to pesa moro wuok governor moro wuok kuom MP moro wuok kuom MCA women rep kode yudo ka most students yudo a whole school fees nikech ok ging'eny area no. Koro kwa usamwa miyo independent bodies to bro miyo wabunge bende nafas mar ng'iyo policies kaka pesa ni nyalo bedo allocated ma nyathi ma Mathare nyalo yudo kata nyathi ma Ugenya West Ugenya nyalo yudo a sizable amount kaka nyathi mantiere North Eastern. But siasa kaka wajo siasa gima miyo wabedo mabor kod jopiny ok waheroga. Kono ibiro neno ka kantie gima gibro fight afadhali wakufe lakini hiyo pesa ibaki kwa tekine babende gikedo makamano.